and drive sustainable economic growth for Siaya County and the wider region. To gimatimre en ni katobedo ni dhim gi objective tindiko eyo makare kendo maliw, but the foundational principles ema onge. Nikech kwa mfano kwa objectives kanyo to jo Siaya City konyiso wan gi thematic areas madhi mana 11. Koro giloso from agriculture and blue economy, giloso weche mag business development services, MSMEs and manufacturing mawawacho ka. Youth and digital economy, giloso weche mag tourism and hospitality, climate action, healthcare, weche mag thieth, infrastructure, education and skills development, good governance, kama wawachi weche mag transparency, accountability and ease of doing business, chike mawawacho and policies ka. Then mogik giloso weche mag mining and also financial services. But okwanya luwundre Sharon nikech wange Siaya. Siaya County nyaka bed deliberate. Waka uru gimoro achiel kata riyo kata dek mawaberie mondo watim. Makoro neno listi mag gige 11 magiketo mageriedogo. Magi to mag jo diaspora miluongo ni wageni mawawacho. Ulombo. Wanyiso gi anyisa gima nyalo bet. But academic. Ok ni gikopo. Oscar webedo gavarach. Doge ene mokwaro nwa professors madogo masia. Yeni committee is chaired by a professor. Do you professor? I'm a professor no. Idoge ninga. Committee mar Sitiko ni Marcia Investments Trade and Investments Conference is being chaired by a professor. A professor's mane Oscar Somonwaka. But the reality manadwa mede gima mheshimiwa wacho waka uru gimoro achiel ariyo adek nikech wange all these counties gi potential manitie. Kiwacho ni Siaya is good e gimilongo ni industrialization. Mani dhi wuondowa. Industry no akanye. Tidhi gere kanye nikech Siaya ber gima nyalo luongo ni agribusiness. Makoro wakete weche mag fisheries. Biera rieda enenga ka pamba nyalo chiek nikech ne chiek ka chon. But siasa marach ma mheshimiwa Agwanda wachogi emogo nyaka sto mar pamba nyaka kama jinari mar pamba ogo piny. Kiwacho weche mag beekeeping. Just one sub-county miluongo ni Rarieda can feed almost the entire lake region. Managigi milongo ni honey. Kidhi Ugunja, there is something ma Ugunja berie. Kidhi korgi Alego korgi Oscar, there is something ma Alego berie. Kidhi Bondo kacha, there is something ma Bondo notimre nade berie. To nikech wacho ni wadwa dhi break, anna gombo mondo wa connect all these things to nyaka gik matimre national government. Kechi wacho na for example ni ntie milongo ni county aggregated industrial parks. Mose nyiswa ever since the first government mar mheshimiwa Uhuru Kenyatta nyaka kawuono. But where is the value mar industrial parks mawalose mag counties gi? Then number day kanyo be Sharon one gi TVETs. Erego value chain ma TVETs ma wantiere godo Siaya moger madongo ka. Value mar gimi puonje TVET gikako dhi bedo connected conference ni. Gik matimre ma opportunities ma Siaya nyalo produce. That connection is missing. Which go through karana special economic zones. Yes, kaka mamuranga kai. Makwa weche to podange karama nyaka kan nene gi wang machal nade ornwa ote wabro bedo kwa somo kwa nyime koda twak mara pod dongi thuolo mar saa achiel mano mar twak ber mag rombe mag keto mwandu lai mago mago tema show karade ka uchiel nono mbui mago mago ganda hanno kwantire live mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital afa yuma tena.